Erokamano an awuon an gi kuyo na mara ma mara kaka Roslyn nikech jakom ok aywag kaka ng'ama nang'eyo kata ka jafwambo ni ne en ng'ama ne tiyogo machiegni to ne en ng'ama osiep be. Ne en ng'ama inyalo wuoyo godo kendo ne ong'e kaka opako ng'ato ang'ata. Kata an noluongaga ni nyar Awila. E kanyo ema nang'e ni to kara Rawila en Uyoma kama nam nitie. Koro ne en ng'ama ne duogo piny ma ng'ato ka ng'ato gi ike ong'e kaka owuoyo kodi gi iki. Kata gi tich mane watiyo mar fwambo no. Kata kowuoyo kodi nitie sama koro obet mowuoyo kodi ka jafwambo to nitie sama nonyalo wuoyo kodi be kaka janyuol gi ng'ama gi gimoneno. To an aparo ni wachni nobwogowa kabisa. To mana mokwongo kapok awacho mang'eny kuom jakom, to agone jowa mos. An kaka jadala, ja Siaya, to ok ni nang'eye ni nikech koro ne wawuok Siaya. Ne en ng'ama ne ji te orwako. Ibed ng'ama tin, ibed ng'ama duong'. Mang'e ni ja Kenya ka ja Kenya kata mano ok oromo kode. Tho kendo nitie kaka ji te koka sani ng'e mako piny mzima. Ok en gima en mana mar jo Kenya Kenya. Ineno kata kane wach obiro to kata wan wabuok be nwapenjo nikech jakom mane wang'eyo ing'e ni moro miwacho ga ni ma ng'ama ok nya tho. Ma ng'ama biro dak nyaka giko mar piny. Koro kane tho wach tho ne obiro tidog ipenjri ni to kara nitie joma nyalo ga tho. Koro aparo nitie jo Kenya mang'eny ma kata kowuoyo sani to kama gintiere gipenjore ni to koso nyalo chiew. Nikech nawinjo ka ng'eny ji penjo ni en to onindo aninda bo onya chiew mondo wane. Nitie jalo moro bowuok sani ni kiny nochiew kiny. Koro emomiyo nineno kata nitie kata joma ne dhi nene, ok kata ni dhi nene ni ywak to dwa mana ng'iyo ringre ni to en adieri emonindo kacha cha koso ng'ama onindo kacha cha otimo ang'o opogre. To nitie ji mang'eny ma bang'e ni kiwuogo kata kiny miwacho ni koro iketo ringre ne ni kiny iike no. Nitie joma wacho ni chieng'no ema gin be gineno onyalo timo ang'owa onyalo chier. Koro mano nyisi ni ne en gi lony moro, ne en gi mbi moro ma kane intiere ire to nitiere kaka in iwuon nipenjri ni to an achiel kuom jo Kenya mochopo ire. To chopo ire no nitiere kaka otimo ang'o? Oloko ngimana. Koro ne en ng'ama kata kane idhi kaka wan jo media nang'e maber ni sa asaya maromo gi jakom to kama dok tiye to ang'e ni mano headline. To sa asaya mane ogochoni to kata komiyi story to nitie madhi beyond. To gima aparo ni ng'eny ji bok owacho wach jakom ni jakom no ok en ng'ama mago koko. Kata sama nundiko gima ung'e maber ni ma to ok omore. Nibo yudo ka joge ng'eny gi go simu. Kendo dhawoni ni to indiko kamano nang'o? An natuomraga gi ng'eny joge mang'eny mana nyisoga ni dung'e ng'ama jakom en. Nikech jakom en ng'ama orwako jofwambo. Kendo en ng'ama dhiro for press freedom. Kendo en ng'ama dwaro democracy mondo ji owuo kaka ginyalo wuoyo. Koro du gocho to wacho ni ooyo gima ondiko kata gima owacho ni ok en gima onego wachi. Kamae kaka nonego otim ang'o? Kik koro ibi abia e buche yoyote mar jakom. Neno monyier mine ka samoro pi wang'e wuok en mar mor mar janyuol cha. Koro miyo aparo ni ng'eny jowa manotiyo machiegni gi jakom nitiere kaka gin gi personal loss margi. Nikech nitiere kaka nokelo ji machiegni ma kata kaka wan joma ne timo siasa, nitie kaka nineno siasa mopogre gi siasa. To emomiyo ineno ka ng'eny ji penjo sani to koro ma jakom odhini, siasa wadhi bedo nade? Nikech nitie kaka nobiro ne en gi nying moko, gi terms moko, ma kichiew kawuono kia mara vifaranga vya kompyuta, nitiere kaka obro wacho resist, nitie broad based, nitie handshake, nitie kaka nong'ega kaka coin to sama owacho gino tineno ka mane wuoyo ma ji otimo ang'owa ma ji okawo. Koro ne en sama kineno miwe ni koro jakom odhi kabisa ma kata nowacho josiasa ni to koro kaka jondiko ni to koro ang'o ma wadhi ndiko kuom jakom. To nasiko kanyiso ga jowa ni sama ineno ka babu gini, baba chala kat manigi none lives. Kiny odwa chiewo gi gimoro mopenjo ni to ma nok waneno nyoro. Emomiyo kata ka ndalo mane atimo fwambo na ni kane ineno kane odonjo broad based ni, an ema nandiko mokwongo wach bura mane gintiere godo Mombasa gi Ker William Ruto. to gi Obasanjo mane giromo Mombasa. Tanya paro ka ng'eny ji nopenja ni to wachni nigolo kanye? Ma miriambo, nikech kata joma ni kode machiegni ne wacho ni bura ni notimre sa adi. Koro mano nyisi kaka jakom be ne ni machiegni gi jofwambo, ma kane nitiere gimoro to ng'e ni kagocho ne ng'ane, kawuoyo gi ng'ane, tang'e kaka gini dhi timo ang'owa, dhi wuok. Koro mane jakom, mane ng'ama wawito, mane ong'e kaka nyalo manyou, monyisi ni ket gima kama kama, kigochone ka en gima ok odwa be ineno konyisi ni ok ada wuoye. Koro mane ng'ama nyocha wang'eyo. Koro beyond ni en ng'ama ne wuok Siaya, an aparo ni Kenya msima kata kaka ne en Pan-Africanist, wa lose a lot, nikech ne en ng'ama kani ibet go, an gima, nochal ng'ama ni encyclopedia. Ma kibet kode, to kiwinjo gik ma jakom wacho, tipenjri ni to be nonyuole e piny ka adier, nikech kamoro amora nong'eyo. Ma kata in kiromo kode minyise ni anyathi ng'ane, to ong'e nyaka dalau kamoro amora mong'e nyaka jodalau. Koro ne en ng'ama ne connect gi ji kabisa, taparo ni connection no be nok rum. Kane oseng'e kamoro, to sustain relationship no nyaka. Emomiyo ineno kata ka niromo kata in ng'ama tin, kisenyise kumiae, tibo neno konyiero tochako nyisi jodalau gi jok mong'eyo gi kaka nuguro, monyisi nyaka origin maru. History ma kuma nowuoke. Koro aparo ni mago gik ma wadhi koso ng'eyo kuom jakom, nikech ne en ng'ama nong'e gik mang'eny. Roslyn, nitie wach miwacho kanyo mar yie ne jofwambo tiyo tijgi. Waduto wasewinjo moko kuom jotelo ma pacho kae, nyinyi watu wa media. To